Jadolo Paul Mackenzie kaachiel kod achije mamoko 24 ne ochwal e doho ma Malindi kuma ne odonjnegi kod ketho 191 matudogi kod nek mag nyithindo e bungu ma Shakahola. E nyim jang'ad bura Mugure Thande, Mackenzie gilange ne kata kamano jokwedo kethogo. Mikoni negitimo higa mar 2021 kod higa mar 2023 e bungu ma Shakahola e kaunti ma Kilifi. Achiel kuom achijego, Evans Syria, to ne ok osomne kata kethono. Kaluwore gi ripot mar laktar mane yango ni pache ok ler, omiyo ne ok omiye thuolo mar kwedo kata yie kod ketho nyaka chieng' yang ni ochango kata oyo ma pache oduogo maler. Sechego, dohono bende nogolo chik ne apisas marito jela mar mine Mashimo Latewa mondo yiene achijego mondo liel wiyegi. Maendi en bang' achijego e bwo okil margi chwalo ywakgi ni jaliedo ok oyiene donjo e jela mar mine mondo mi olielgi. Doho ne ong'ado ni achijego geng'negi e od ang'ech Mashimo Latewa nyaka tarik 7 dwe manyien. In Kiswahili.